Uneno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Enegeno marano odiochieng' mari obedo makare janeno mar Color TV otieno makawuono mar chieng' tich ang'wen tarik 19 dwe mar adek higa 2026 machiegni weche manyien e kidienje mar ng'endo weche nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko maru en nyadendi Bella Achieng' ka weche gieki bende nyalo luwo ka okalo e mbui magwa mag tudruok manendo Color TV Live e Facebook, X @Color TV kaachiel kod YouTube bende Color TV Kenya. Wachako kama udoni jakom e duond siasa mar ODM mabende en gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga oyango ni romo mokelo kanyakla jotelo e duond siasa nendo manendo NDC ma ibago tarik 27 dwe ni mar adek idhi bagi mana kaka ne ochane kendo romo makamano endo en achiel kende ma idhi bagi alap no endo ma Jamhuri buore Nairobi ka otwak e log tich maduong' mar duond siasa nendo mar ODM kata Chungwa House okwendo malich mokalo kwetho nogo mar Linda Wananchi mabende oyango kanyo ni koro dwaro bago romo machal gi margi mar mondo mi koro bag johera mag ODM ka oyango ni kinde romo makamano gidhi neno ni jotelo momako lemo mopogore opogore koro opwobe e lemo makamago eko ayanga. Ways to call an NDC are stipulated in the constitution of the party. So people are free to hold political rallies, they are free to hold barazas, they are free to hold parties, but the NDC of the ODM party will only be one at Jamhuri grounds on 27th, Friday next week. And we welcome our members, the delegates who have already been communicated to. And an NDC is called by the neck of the party. And therefore, for anybody to claim that they are organizing an NDC, they have to tell us which neck met and decided on that NDC of the party. You must give a 21-day notice, which the party has given. This is a plot, and we said it a long time ago, to create confusion, to create sideshows, to confuse our members, but luckily our members are very clear on where we are going as a party and how we do our things. Korka kore jatend kweth manok e od bura mamalo mabende en jaod bura nendo Masuna East manendo Junet Mohamed oyango ni duond siasa mar ODM pod ongirore kendo okurumo kalew kwere kaka oganda mamoko osebedo kawacho e pacho kaendi. Oyango ni duond siasa nendo ongirore malich mokalo miyo wuok mar Babu Owino Edwin Sifuna kaachiel bende koda ji mamoko moting'o gavana Okil James Bobagre Orengo jaod bura nendo ma Suba South Carolina Mondi e kind jotelo mamoko ok nyis ni duond siasa nendo koro rumo ka bende oseyo kanyendo ogaye duond siasa mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua ma onyiso ni osiko kaluongo nying duond siasa mar ODM kar mondo mi koro teg duond siasa mari mar DCP ma oyango ni pod bogno kendo ok bi chopo okang' ma ODM nitiere. This is a special NDC, Special Delegates Convention. And as in a special delegates convention, it only ratifies the decisions that have been made by NEC and National Governing Council. You cannot introduce another agenda in a special NDC. So the party is going to have a special NDC now, and it's going to have an ordinary NDC at the end of the year when it is due, and by 31st of December, or about that. When 3-4 members dissent, ODM has membership there and has representation at the MCA level and at the parliamentary level. You have just started a new thing, a test tube party. You don't even know whether it will reach 2027. And you keep on talking about ODM day and night. Talk about your party. Don't stop talking about ODM. ODM is not your equal. Komachiele ni jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto koro nitiere kaunti niendi ma Kisumu
motelo ne chakruok mar limbe mare mar ndalo ang'wen e gwenge gi eki ma Nyanza kare counties ma Nyanza mobro dhi godo nyime nyaka chieng' Jumapil modhi tieko koda kaunti onogo Homa Bay. Jatend piny dhi yawo chenro mag dongruoge mopogore opogore kanyendo moting'o odiechieng'no ma kiny bago romo kod oganda go eko magin jodinj usalama koda jotelo duto moyier e gwenge ma Nyanza kaendi e paro jot mare kata Kisumu State Lodge kodonjo midhiambo ma kawuono niendi. Mae biro ka bende geno mar mondo mi obi oyaw kanyo endo chakruok mar gedo nendo mar reru mar gach okolo manyasani manendo SGR e gwenge koma Kibos ma bende biro dhi nyaka e piny libamba nendo ma Uganda kama ibiro tene koda jatend piny Uganda jaduong' Yoweri Kaguta Museveni kod odiechieng' ma kawuono ne oyawo manendo mowuok Naivasha kabiro e boma niendi e kaunti onogo ma Narok kama ne otene koda Musalia Mudavadi mane nyapare duol mar jotend migepe gavana ma Koneno Patrick Ole Ntutu kaachiel bende koda jatend migawo mochung' ne chenro mag wuoth koda peyni manendo Davis Chirchir e kind jotelo mamoko mane gipako malich mokalo ber mar SGR mana kaka jafwambo marwa Philo Gobliz leronwa. Kotwa kod oganda e kaunti ma Narok e kinde nyasi mar yawo ayanga gedo mar ndach okolo manyasani motisi ni SGR. Jatend piny owacho ma pacho ka Laktar William Samoei Ruto okoni ndach okolono en mano mabiro kelo lokruok maduong' mar yuto e pacho ka kendo medo kelo yot e yore mag wuoth. Cargo still takes up to 80 hours from Mombasa to Malaba and over 100 hours to Kampala. A slow transport corridor, ladies and gentlemen, inevitably loses business and weakens our competitiveness as a nation. It is this gap that makes the 262.3-kilometer Narok-Kisumu section, Phase 2B, of our SGR network, not just an extension, but a strategic economic intervention. This stretch of the railway line will connect our industrial corridor in Nairobi to the agricultural heartland of Narok, Bomet, Nyamira, Kericho, and Busia counties, and ultimately the commercial gateway of Kisumu County. Jatend jotend migepe ma pacho ka Migosi Musalia Mudavadi korka kore to pako Laktar William Samoei Ruto kolero ne okang' mar gero ndach okolono nyaka e piny Uganda en mano madhi nyayo tudruok kod riwruok maduong' e kind pinje ariyogo kotenore gi weche mag ohala komedo ni omenda mag gedo mar ndach okolono biro muonyo en mano madhi duogo kuom kinde machuok. Initiative hii ya kuzindua hii reli ni initiative ya kuonyesha kwamba ile program ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na integration katika bara la Afrika. Wewe hauzungumuzi tu kwa hotuba, lakini unatekeleza practically kwa uwanja wa taifa la Kenya na pia katika eneo hii ya East Africa. Kwa hivyo tunakushukuru sana, pesa nyingi sana, lakini mimi nataka niwaambie wa Kenya, it shall pay off. It shall pay off. Migosi Davis Chirchir ma bende en jatend migawono mar peyni kod wuoth to yango kaka gedo makamano dhi chuogo tije mathoth ne oganda jo Kenya. And construction of the standard gauge railway through Narok places Narok in a major economic corridor that will integrate with major development of industrial parks, commercial and logistic hubs, and will really bring rapid development to this county of Narok. We will see job creation, job employment during construction. We will see the GDP from construction going up as we consume the products from the county of Narok. Korka kore to gavana ma Narok Migosi Patrick Ole Ntutu to pako jatend piny owacho kuom dongruoge mosebedo kotimo e kaunti no kendo medo goyo ne debe motelo ne yiero maduong' ma 2027. Ini kila mara naambia nyinyi watu ya Narok, William Ruto tutaongezea mwaka ingine 5 amalize mwaka yake. Na these are the reason, Your Excellency. Wakati ulikuja hapa development tour last year, ulianzisha barabara ya Ngoswani kupita Naikara na kwenda mpaka Murijo Loita. Your Excellency, I want to confirm to you. Saa hizi imemalizwa kilomita 15 na inaendelea day and night. Your Excellency, hii ingine ya Ololulunga, from Ololulunga inaenda mpaka Melelo
mpaka Sogo, Your Excellency, hiyo pia imefika 15 kilometers. Ndio tunasema 2 term. Felo Goblisu Cheng, Kala TV. Kinde ma jatend piny nitiere kaunti ni ma Kisumu, jalup Mnayangire Abraham Kithure Kindiki ne ogoyo tach ka dhowadh nam chumbi e kaunti nogo ma Kilifi kwar chung'or buranindo Maganze kama oyango ni winjruok makare kinde duond bo siasa mar ODM kaachiel koda UDA ma oloso piny owacho ma manywanda kata broad-based sani koro osekelo ber mathoth ne oganda kendo gitimo duto mar neno ni gimedo riwo oganda duto kanyakla. Ka otwak e kinde onogo yango ni piny owacho ma kamano osechwalo chenro mag dongruoge mathoth ne oganda ma bende koro oganda neno ka ojiwo ODM mar mondo mi omed tego duond bo siasa nendo ka gin bende gikaso korgi e duond bo siasa mar UDA motelo ne yiero ma higa manyien mar 2027 ka bende okwedo jotelo go eko ma kwedo piny owacho margi ma oyango ni sani koro wacho mana weche manono kendo ok ne dongruoge ka gisingo mar biro neno ni giyombogi e yiero mabiro. Fireman aseme, fireman aseme, fireman atoboe. Rais Ruto ndiye rais wa kwanza ambaye ametusaidia tukaunganisha taifa letu la Kenya. Na mnajua kabla marehemu Mheshimiwa hayati Raila Odinga hajafariki, walikuwa wamerekebisha na kuunganisha vyama vya UDA na ODM. Ni kweli si kweli? Na sasa tunasonga mbele tukiwa timu moja, chama cha ODM na chama cha UDA. We are now one team. Kile tunauliza ndugu zetu wa ODM, muendelee kudhibiti chama chenu, mujenge chama chenu kiwe na nguvu, na sisi wana UDA pia tujenge chama chetu, tuimarishe chama chetu, ndio tusonge mbele tukiwa pamoja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wana ODM ndugu zetu, kwa sababu tunatembea safari moja, vyama viwili lakini serikali moja ya broad based, tukiongozwa na William Ruto, kiongozi wetu sisi zote. Tuimarishe vyama vyetu, tuviweke nguvu. Wana UDA, mutengeneze chama cha mutengeneze na muiweke nguvu chama cha Ndugu zetu wa ODM vile vile waimarisha ODM ikiwe na nguvu, isiwe na mpasuko, iwe na nguvu, ndio tusonge tukiwa timu moja ya vyama viwili ambavyo viko na nguvu. Haola wa majamaa wanaongea huko nje, wanajua Kakanjuni ni wapi, wanajua Kasava, wanajua Kitengwani, wanajua Silala, wanajua Sangaweni, wanajua Ganze, wanajua Bamba, alafu wako na Kiswahili mrefu hapa, wanaanza kulecture rais wetu na kumpatia mawaidha. Na hao ni watu walikuwa na nafasi ya kusaidia ujenzi wa Kenya, badala ya kusaidia rais kujenga Kenya, wakaanza kubomoa Kenya, wakaanza kuchimba mashimo kwa merikebu, ile merikebu ikiwa baharini. Waende wasiende? Waende wasiende? Wapotee wasipotee? Mnasema waende one way, waende one way, waende one way. Wangapi wanasema watu wa ukabila waende? Kinde muri chenendo makenja tani piny Kenya moluor William Samoei Ruto chako ayanga limbe mare mar ndalo ang'wen e gwenge Kimanyanza magiko mag yawo chenro go mag dongruoge. Gavana e kaunti ni ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kaachiel kod jaod bura ma Kisumu Central Laktar Joshua Dongoron koro kwayo oganda ma Kisumu mar mondo mi Kenya owuog oko karomgi mar mondo mi orwak jatend piny Kenya kinde nyasi go mag Idi mag jodinjo salama. Wabende koro gibiro sidho kanyakla e kaunti ni ma Kisumu kanyakla kod jotelo mamoko mawuok e gwenge ma Nyanza mangima. E kaunti mag jofwambe oko mar apisi mare gavana kaachiel koda Laktar Orono singo kanyendo ni chenro mag dongruoge mathoth osebiro gwenge Kimakaluo kuma nendo oganda luo kinyo med wuok oko mar neno ni koro girwako jatend piny ayanga. Wetewa mag jo Islam gin gi lemo motegno ahinya mar Eid al-Fitr ma
gitieko go dwe mar mogwedhi kaka chik mar Islam wacho. Kendo gibiro bet gi bura maduong' gi president kwa en kaeri mondo rom kodgi mondo olem kodgi mondo gin bende gigwedhe Kisumo ka. To mar ariyo wang'eyo ni tich makelo rais kama otegno ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni standard gauge railway mabiro wuok Narok to chopo Kisumo. Omiyo standard gauge railway en gimoro mabiro kelo wuoth maber kendo ma smart kendo ma quick makidhi kamoro to kidigni eyo. Omiyo gero kamano maduong' ahinya ni rais mar Kenya, His Excellency Ruto, kuom timo gima kamaeri kapod wangima kendo waneno. Mine is to welcome him during his stay here. Kisumu people are looking forward to meeting with him and also to present to him issues, if there are any, of development to enable Kisumu County to move to the next level and to work more closely with the government like any other county government in the region. Kisumu County is peaceful, and I would request our people to turn out in large numbers in almost all the activities that will be taking place in Kisumu. Duond buch siasa nendo mar DCP odiochieng' de makawuono rwako ayanga Mikai Millicent Omanga mabendo puro ng'wech kawuok e duond buch siasa mar UDA kendo riwore kodgi e log tich margi kane orwake kanyendo kod ogai mar DCP manendo Geoffrey Rigathi Gachagua ka otwake kinde onogo jotelogo ekoseo jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto magiyango nigi e kinde niendi koro serem mar chopo singo mabende no singo ne oganda e pacho kaendi kuom manendo koromo mar mondo mi ochak yiere kendo e tielo machielo. Millicent Omanga oyango ni negigolo singo mathoth ne wakeni mapacho kaendi to mago duto oyango ni jatend piny koro ne wuondo godo mano oganda mar mondo mi oyiere to onge ber moro amora wach mabende siri kod jalup ogai duond buch siasa nogo manendo migosi Cleophas Malala. Hospitali haina dawa, wasomo watoto wako nyumbani, biashara hakuna. President wa Kenya kuliko aongee mambo ya deni ya Kenya, aongee mambo ya madawa hospitalini, aongee mambo ya matibabu, aongee mambo ya masomo, aongee mambo ya barabara. Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Si wanaendelea kuwekwa mimba? Sasa mimi nakuuliza Kasongo, wewe priority yako ni gani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni. Zakayo ashuke asichuke. Sasa wewe umekuja pahali tulikuwa tunataka wewe. Sisi tutakaa kwa mambo ya issues. Na yeye unajua kwa nini amekasirika? Nimemtoa nyama kwa mdomo. Si ndio? Ile agreement tulisai na huyu Kaongo wa mama akasema kwa ile agreement yake kwamba akiingia uongozini kina mama itakuwa 50-50. Si alituambia hivyo? Si alituambia hivyo? Amefanya 50-50. Alitumia kina mama kuwaada na kutafuta kura ya uongo. Aende asiende? Akadanganya kina mama na wasichana. Ile ambayo imenigusa mimi sana ni ile uongo ambaye Kasongo amefanyia watu wa Western Region. Yeye amekuja kule Western Region. Hii ndio financial year ya mwisho kabla tuende kwa uchaguzi. Bado Kasongo anakuja Western Region ku-launch projects. Mimi natarajia 4th year ya rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa anakuja kufungua zile miradi ambazo zimeisha.
Yiena mar mondo wa kauyo mokwongo ikidini ndi mar ng'endo weche waduogo bang' nyiri machoka kumana indo med mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sini show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi. Tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba. Duoko duto ne penjo mag jikondi. Odiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bayi. Machiegni kendo kawadhi e kaunti nendo ma Migori wado na nyuola moro mowuok e gweng' nendo ma Nyabo Hanse manendo mayudore kar chung' mar bura ma Kuria West e kaunti ma Migori gi kinde ni endi koro manyo ratiro ka lit kod kuyo pong'o dhod chunygi bang' wuodgi moro chuo kod pale kata ngona ma bende koro ne odhiye kod osiepene. E kaluwore kod anyuola nogo gilero ni wuodgi ma nyinge Brian Marwa ne ogoli kod osiepne mar mondo mi koro ne gidhi kar kuota muna moro mar mondo mi gitoe ngona kaeto bang'e ka koro ne gisemera to lweny no muoch kata gwenyruok e paro no muoch e kindgi ma jalno endo ne okawo pala e kibanda mantie machiegni kanyo kendo chuoe ma owito ngimane ka koro gin madwaro mar mondo mi giyud ratiro mana kaka ilero kod jafwambo mar e kaunti nendo ma Migori Gor Collins.
Yedhe mamedo josekela chiedh nade mathoth pacho ka mano kamoting'o wechego mag njore kaachiel kod timbego mago moko dhi kare. E kaunti ni ma Migori, familia moro e gwengego mag Nyabohanse kar chung'o bura ma Kuria West ne koda lit koda kuyo bang' wito wuodgi moro mabende iluongo ni Brian Marwa mabende nyocha ochuo pala koda ka osiepne mane ogole ni gidhi toyo ngono kanyo mabende pachgi nolokore kendo ne lweny omuoche kindgi. Kaluwore koda ka joneno lero ni lweny makamano ne omuoche kind Brian kod osiepne mabende ne gitemo thego, kata kamano thek makamano ne ok onyago olemo. E sach lweny makamano, achich ma itudo koda ka nek makamano ne okawo pala kendo ne chuoyo nyawadgi ma oyudo hinyruok maricho maliche mokalo. Tukakuja tukapata kwamba hao tumeseparate. Mimi nikashika Brian ambaye ni aliyeaga, ndio jina yake Brian. Nikamshika nimlete nyumbani. So kwa ile kumshika nimemshika hivi. Kumbe ile kijana alirudi yeye vile nilimwachanisha na mwingine akamshika. Tulikuwa na jamaa anaitwa Kosh, anaosha pikipiki hapo juu. Kosh akashika yeye akamrudisha nyuma, mimi nikashika Brian. Nikamshika hivi nikamwambia bana tuende nyumbani. Ile kupambana na yeye na anataka wapigane, akanizidia nguvu juu ilikuwa jamaa nilijitu kabisa. So kutoka hapo ikaja kujulikana kwamba huyu jamaa mwenye nilikuwa nimetoa alikuwa amerudi, kumbe ameingia kwa hiyo kibanda. Na hiyo kibanda inasemekana ni aunti yake penye alikuwa. So akachukua hiyo kisu. Mimi mind yangu ilikuwa kusafeguard Brian we come home. So yule jamaa kumbe mentality yake ilisharibika, kichwa ishavurugika. Akachukua ile kisu akakuja. Akajaribu amdunge Brian, akapata mimi ndio tunangangana na Brian. So intention yake ilikuwa Brian sio mimi. So nilipokuwa nakuja hivi anarudisha kisu. Unaona? Nilipokuwa nakuja hivi akarudisha tena kisu. So round 3 ndo alikuja akanishika pia na yeye kutoka nyuma hivi. Akanitoa kidogo, akapitisha mkono. Brian Noringo motere kar chiwo thieth manoma Akidiva. Kanyo mabende no wite ngemane ka otende koda ka adhonde mag pala mane yudo. Catherine Nyangwese ma en min Brian lero kaka noyudo ote mar tho mar wuode. Gino mabende nogoye koda ka buok mathoth malich mokalo. Nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu nikapigiwa simu, eti njoo angalie mtoto wako venye amefanywa. Nikauliza ni nini kinaendelea, wakaniambia wewe njoo. Mtoto wangu akaanza kulia. Nikauliza ni nini mamangu, kaniambia mamangu njoo nisaidie, njoo nisaidie mamangu, mamangu ameuawa. Mimi sikujua kenye kinaendelea na sijui mwenye alimuua. Serikali siingilie katikati jamani, mbona watu wameisha. Jogweng korka korgi yangu ni gin koda kabuok malich kotenre koda kama sirama makamano. Kendo gidwaro ni mondo sirikal ochak timo apedha ne jal mabende notimo tem makamano mondo miyo okaw ne okang' moluwore koda ka pen chike mago mapacho kaeki. Bende gidwaro ni mondo sirikal ochak timo apedha ne jogo mabende timo ohala mag yedhe mamero ji mondo miyo tieg gi chutho ahinya to mar kedo koda ka timbe manjore mabende ikelo koda ka yedhe mamero ji marawere gi thothre donji. Katika mji huu wa Nyabohanse vijana wetu wengi wameingilia mambo ya dawa ya kulevya. Na tuna maskari, kuna chief. Maskari wanajua sehemu zao mahali wanapokaa. Wanajua vituo ambavyo wanakunywa pombe. Lakini hatuoni chochote kinachotendeka. Sasa tungeomba serikali pia ijumuike, isaidiane na wazazi kwa sababu huyu ni mtoto ambaye alikuwa ni tegemeo. Ndio, ningeomba serikali kabisa iajibike kwa jambo kama hilo. Tuna kambi askari kwa hapa Nyabohanse hapa karibu. Chifu wako hapa karibu. Na ni kwa barabara kabisa, lakini ukiangalia vile vitu vinavyotendeka na serikali ipo haifai. Tungeomba serikali pia iajibike. Jagono Noringo molal mero nyaka sani ka obila osechako timo nonro ewi wach makamano memondo make kendo tere e nyim do utenre koda ka ketho makamano. Ne Kala TV kowuok kar chung'o bura ma Kuria West, kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. Eka wadhi kaunti nendo Siaya wayudo ni jatend migawo mochung' ne teko kaachiel koda modhi e pacho kaendi James Opiyo Wandayi koro kwayo gavana e kaunti ma Siaya okil James Bob Bagre Orengo mar mondo mi koro sir lwedo jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto koda piny owacho mar Broad Base mar mondo mi koro chwal chenro mag dongruoge ne oganda e kaunti nogo ma Siaya ka wuoye kar chung' od bura nendo ma Ugunja
Mwandai yango kanyendo ni siapo nitire chine wichendo magdong ruoge mopogore opogore kuom mano endo rengo we balo koda piny owacho kendo yie go bade piny mar mondo migiti kanyakla gi piny owacho eneno ni jopiny yudo chendo mag dongruoge ka osingo ni pod gibiro medo dhi nyime koda goyo debe ne jatend piny mar mondo michak yiere kendo e yiero mabiro ma higa manyien mar 2020 to koda 7. Sisi watu wa eneo hili tumekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Mimi binafsi nimekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki ya binadamu, na nimepata shida nyingi sana katika harakati hizo. Mimi mwenyewe nimekula tear gas, nimeshikwa na polisi, nimeenda gerezani. Kwa hivyo hakuna shida ambayo sisi hatujawahi ona. Ndiyo sababu kwa vile baba Raila Amolo Odinga alituonyesha barabara ya kisiasa kabla age duniani, na akatuambia ya kwamba tufanye kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hapo ndio tuko. Ama namna gani? Wacha nione wale ambao nasema President Ruto Harambee! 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 Hatutaki kaunti yetu ya Siaya ibaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Tunataka kaunti ya Siaya pamoja na gavana wake wafanye kazi pamoja na serikali kuu, ili wananchi wetu wapate busara, wapate maendeleo ambayo inastahili. La muhimu ni kwamba mimi katika hii harakati au hii mpangilio ya kumwezesha Mheshimiwa Rais William Ruto apate tamu yake ya pili, nitakuwa katika mstari ya mbele. Na kama wewe unafikiria uko na mtu yako ambaye unafikiria atapigiwa kura ya urais, leta yeye hapa tupimane nguvu, tujue nani atashinda mwenzake. Ama namna gani? Hatutaki siasa ya kupotosha watu wetu. Hatutaki siasa ya ubinafsi. Hatutaki siasa ya chuki. Wanjere huru. We don't want politics of deceit. Some of these people have used our boys and girls for too long. The time has now come for us to embark on economic liberation. Our people have suffered enough. And we are not going to allow our youth to be misused. Nataka vijana wetu wadumishe amani, wawe na utulivu wakati tunawashughulikia mambo ya maendeleo. Hii kaunti ya Siaya, ile maendeleo yanaonekana ni ile maendeleo imeletwa na serikali kuu ya Mheshimiwa Rais Ruto. Hatujui pesa ya kaunti inaendanga wapi. Inaendanga wapi? Inaendanga wapi? Pesa ya kaunti inaendanga wapi? Wapi? Haya, siku ya Jumamosi, kesho tuko Kisumu na Mheshimiwa Rais. Jumamosi tuko naye Kisumu asubuhi na Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, na baadaye saa 8 tutakuwa hapa Yala. Ekawadhi gwenge komagu kambani wadhi nyake kaunti nendo Machakos kama ni gavana Machakos Mikai Wavinya Ndeti okwede malich mokalo siasa masani koro jatend piny Kenya koda jotelo makwede umoko e pacho kaendi mar yanyruok aching' e mbele oganda kaluwore koda weche mopogore opogore mabende ging'eyo kendgi giwegi. Ka otwak e kaunti no kuma Machakos oyango ni mano endo en tim ma ochido kendo nyis kido makare ne jotelo makinya kata nyithindo. Kuom mano endo nyiso jotelo go mar mondo miyo ji one ni ogoyo siasa mamuola mago eko mabende giuso godo mana gigo eko ma gibiro timo ne oganda jo Kenya to ok makoro ji yanyore rabidhi. Nataka kuambia wanasiasa bwana, maneno ya kutusiana watu wazima wacheni. Tunalaana. Watu wazima waache kufanya nini? Kutukanana. Sasa watu wazima wakitukanana, hawa wadogo watafanya nini? It's about monkey see, monkey do. Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu. Hata tukiongea tusipite, kuna mali hatuwezi tukapita kama watu wazima. Because tukienda hivyo, hii dunia itafanya nini? Itaharibika tena, hatuna nchi nyingine. We do not have another country. This is the only country we have. Angalieni watu wengine wako na shida sana kwa sasa hii. Wanapigana. Hata sasa hii naambiwa ati nipeleke watoto huko. Siwezi. I cannot. Mimi siwezi kupeleka watoto wangu kwa hadi wakauawe.
kinde ni ma piny ngima koro nodhi alo odiochieng' mar pi kata World Water Day oyangore ni oganda mathoth e kaunti ni ma Kisumu pod kalo achiedh nade manindo mar yudo pi maler mabende koro ginyalo modho kendo manindo keto ngimagi andaki mager mokalo. Maendi koro yangore ni thoth ne nitiere gwenge kuma Kadibo sub county e Nyando sub county ni ma Kisumu kama koro wechegi mag lawo pi mabor kata dhi omo pi osemiyo nyithindo mathoth koro rochna tichgi ka okalo e bembo mochuo pi dhiye kod joma chuo molap dhogi jurni malich mokalo ne nyithindo matindo ka koro riwruoge makelo ratich oganda kwayo mar mondo mi koro ne kaka inyalo tiek achiedh nade manindo mar nok mar pi mar mondo mi koro ngima nyithindo manyiri kaachiel kod wakini obed kare. We cannot talk about water without talking about gender, and there is a very thin disparity between water and gender. When women lack water or they have to walk long distances for water, then women do not get time to do other things. When girls have to walk long distances to get water, then they do not have time to go to school. And in the community, we have girls who have missed school because they have to walk long distances for water. And during this walk, you realize that they experience some harm. There are those who are violated. Today we are walking a walk. We walked 10 kilometers just to symbolize the long distances that women and girls have to walk, especially in the rural areas, just to get water. We drill wells in the different communities that we work with, and so far we've been able to drill like more than 200 boreholes. Gi kanyo bende makele giko mar miyo weche manyien kidieni ndi mar ng'iendo weche ne jogo eko mabende ochwalo kaendi ote magi achiel kachiel kaendi nyakwar wadegu wacho ni en bende neno Kala TV kaeto Charles Saji wacho ni we need more development manindo kotenore kod limbe mar jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto giyango ni gidwaro kanyindo chendo ge mag dongruok ge mathoth mago mabende gidwaro kata gigeto mar mondo mi chwal negi kanyindo koda jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto mabende nitiere gwenge gi Makaluo kuma chiel gowi wacho kanyindo ni en bende neno weche manyien. Nelson Agedho wacho ni aneni maber kantire chuowe biche kaeto Ojono Tunge wacho ni nitiere seme Kadela manindo seme sub county Oyugud Kano bende wacho ni watching live from Kano Kubura Nambokana in bende in jalendo moneno kaintiere dala kanyo kaachiel kod moluwo kokalo mbui magwa manindo Kala TV live Facebook X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Goni erokamano mathoth kuom ne bedo kod kidieny mokwongo manindo mar machiegni pacho saa achiel kendo kidieny mar ng'iendo weche oriti masani. Nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achieng' bed kod otieno mokwe.